Wadhi kaunti ma Kajiado kama gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku dwaro ni sirikal mamalo mondo miholo chik mawacho ni hatamala paga bich mar pok mar omenda mar sirikal mamalo winjore odhi ne sirikal mar koro gwenge hewangsa. Kano olose nyasi mar yawo klese ang'wen mag nyithindo matindo e skunde ariyo mopogore opogore e Imbo mar Kajiado. Ole Lenku ma owacho ni kata obedo ni chik lero kaka omenda winjo bed ni ichwalo ne sirikal mag koro gwenge counties pontiere kod midhiero mar yudo omenda go koni ma osebedo kathiro dongruok kod chenro mag counties mamiyo jopiny seyogi e rem chwalo dongruok kod chenro moko e saa mowinjore. Na ninashukuru sana assembly yetu kwamba kila wakati wanapitisha bajeti wakati unaofaa, na katika mazungumzo ya taifa ya kugawa pesa ya taifa kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, tunasema kuna sheria ambayo inatoa mwelekeo ya kugawa pesa za serikali. Sio mambo ya kusema leo tupunguze, tuongeze, tunaomba, tubadilishane, hapana. Sheria imesema 15% inastahili kwenda kwa kaunti na hiyo 10% ingine kwa serikali kuu. Na kwa hivyo sio mambo ya mazungumzo, kubembelezana, kuombana, ni mambo ya kufuata sheria.